kare. Wadhi mbele nyakoronga juang waterinya county ma Siaya. Kama nonro yango ni Kwan nyithindo mamako iye moiu e county ma Siaya ochung atamalo 21 ka jogo magamo kute magayaki manyien kata ni HIV infection ni atamalo 15 gino momiyo MCA mogwel mochung ne mine rawere kod jogo modak gi ng'ol Cynthia Ndar komak rekod maok mar piny owacho midone United Gender CBO ochako chenro mar puonjo nyithindo yore mag ritruok e kinde ka koro skunde olor kendo gin pacho. Koloso e kinde puonjruok mano bagi Chiefs Camp ma Sikalame ward ma Sidindi mar puonjo rowere ma 60 jatelono okwayo tend county ma Siaya mar chugo kanyo ma inyalo rese jogo moroch ratich kata rescue center mawacho ni onge county no gino ma osekelo midhiero e dak gi nyithindo moroch ratichgi. Mary Onyango ma en japuonj mano osedhi retire to kwa jonyuol mondo mi olos osiep motegni kinde gi nyithindo mondo mi gilos weche mag rito nyithindo kowacho ni thoth jonyuol oseyo tijno ne jopuonj giwegi e skunde. Bende nyalo king'one ni kata kudhi to kuwuotho kama kata kudhi ng'ane to ma wuotho utimo uchano wut matimore kama to ae ka en nyathi man gi luor ma wiye yot tang' ni winji no maki to nyithindo ma kiwajo go kata nyathi ka in kode dala to pod irite pod otin inyalo puonje ineno kiwuoyo kode to oduma oko oyie kata rogoni mani ng'ene ni nyathi ma ok dhi ritore maber kata rito dala kama odhiye no. Dholuo moro ne wacho ga ni nyathina chaka koro chaka no ema wachako go gi sani ka nyithindo nitiere e rusa to wadwa ni sasa ma nyithindo nitiere rusa to wakip gi busy wapuonjogi wawuoyo kodgi watayogi mondo wane kaka wanyalo duoko weche gi piny nikech gin iye mimako mana sama nyithindo ng'eny gi imako sama nyithindo nitiere rusa.